Kwa dhimbele nyakora mgaji wang jiaboro sema kitudo gi ketho makeyo weche makelo luoro ne jopiny e gwenge mag ho Marokak ni yiero mawang ni nyalo kelo tulo. Obila yango ni ji ma omaki gore wokoda ka jopuonjre moko mag mbalariany mamoi kaka Walter Nyambaga lero no arita imedo jiwe gwenge goduto maneno ni arita obedo kare kendo ng'ikruok ok obede kinde go mag yiero. Ka olose kaunti ma Nakuru, jatend bad migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ne ochopo e telo ya pedha mane geto chiwo duoko mar dhi acheje makelo luoro e kind jodak ma ho Marokak. Matiang'i oyango ni kuku mar tend arita ma pacho ka osepuodho mar mondo miti kod lony manyasani koriwo koda ka pichni mag wang' dede kod masinde mamoko e gamo weche motenore gi luoro mag arita e gwenge mag Molo, Kerusoi, Eldoret kod mamoke pachoka e kinde ma yiero kayo. I need to confirm to the residents of Rift Valley that the National Security Council has ordered additional security resources for this region. We are placing more personnel on the ground here in Molo, in Kuresoi, in Eldoret, in Uasin Gishu, and we are going to increase our surveillance and patrol along, the borders of this region and the neighboring regions. Oyango ni obilo seseto kwethro were moko makoro ni lwetgi kaka gina chije mitudo kod keyo tese mag ote makelo luore kind jodak mag gwengego. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflets. E chak jomane, jo Kenya ni ochiwo kod ote moko mane okwore mbui ka gikuong'o godo bwok mane bwogo ngima jodak mayudore ho Marokak manene ndeka gima nyalo bedo tulo mitudo kod siasa. Matiang'i wacho ni gichoko neno moromo mar kawo okang' ne joma miyo jopiny luoro ni lweny nyalo biro muoche kinde yiero. From some of the utterances that are being made around, that it's going to be almost impossible to avoid prosecution on some of the claims that are being made by political leaders. We will be ready as a security sector to provide evidence to sustain prosecution for crimes that are being conducted. Matiang'i manioten kod kamisona mar gwenge mag ho Marokak Peter Mwanzo kod apisas mag arita kwe okoni jodak mondo kik bed kod luoro mora mora ni mar yiero biro bedo mar kwe nikech obila osekuor kendo arita ojiw motegno. And so wananchi should be calm and confident that we will go ahead with the elections without a problem. Walter Nyambaga, Ramogi TV.